Steven kanyo. Mana kaka Steven osewacho, waonge thuolo kata matin. Rawere onego bed ni ng'eyo ni waonge thuolo kata matin. To en ang'o momiyo waonge thuolo? Joma wadhiga lweny osechako campaign. To wang'eyo maber kaka Marceline nowacho ni it is us against the system. To system ok en gima wanyalo chiewo odiechieng' achiel to wawacho ni koro wadong' wik achiel we koro wadwa fix system ni endi. En gima kawo muda. To ka wang'eyo ni ng'ama idhiga lweny osechako tiegre. Ok onego bed ni rito ni the last minute eka koro ibeti mang'o ichako tiegri. Onego bed ni wawuok sani nikech wang'eyo maber ni rowere ka wawuok sani to sani ema wakawe ombulu to IEBC be onego bed ni timo kama. Kar keto ni gini kura ni ikawe mana e constituency IEBC office kata Huduma Center. Ging'iyo register ji milion 6.3 kanya adek. Onego bed ni giwacho ni jok ma ene school sani giketo station e mbalariany duto temene piny ka. To kendo giwuok to gidhi e high schools. Aparo ni high schoolers mene form 3 gi form 4 nitie ng'eng gima osechopo higa mar kao ID kata ombulu. Duare ni giketo stations in those schools. Nikech ang'eyo ni mae exercise manyalo kao gimoro kaka odiechieng' achiel kende ok dhi interfere gi somo e mbalariany kata e high school. Omiyo man namba ma en achievable. To wakia gimomiyo giwacho ni turnout en low to gibet girito ji no odhi register e kuonde registering gi. To giwacho ni onego bed ni sensitization ni wanene to bedo practical. To giwuok oko to giwacho ni koro wadwaro nu ka ombulu. Mane gima dhi konyo rowere. Nikech kata mana kowacho kata ni thuolo mikawo godo ombulu. Nawinjo kaka achiel kuom nowacho koso ne en Seda mane wacho ni sani rowere ok kawo ombulu nikech gisomo. Iwacho ni thuolo mikawo godo ombulu en seche adi nikech